Wachope odiochieng' ma Tich Abich, ma wach maduong' en kalenda mar weche Mokor. Kalenda mar weche Mokor. Kaka duoko mar lemo, malaika Gabriel mane owuo gi Daniel e sura mar 8 noduogo mondo ochiw fweny e chenro mar Nyasaye ne joge. Jawinjo, ma timore bang' higni 10, en ndalo malach. Kane wasomo sura mar 8, Daniel ne ok owinjo tiend gik mane malaika otemo wachone, kendo wayudo ni ma nomiye kuyo bang' ndalo moko. Bang' higni 10 malaika duogo mondo omiye fweny mar chenro mag kaka Nyasaye opango tichne ne joge. Warangane Daniel 9, kichako somo 24 nyaka 27, nitie weche moko 8 mwadwa puonjore man kod nengo e kor mar Mesia. Kwing'iyo, kwachako mokwongo, malaika Gabriel dhi ir Daniel e seche mag odhiambo mitimo misango. Kisomo Daniel 9:21, seche mane odhi ir Daniel kero paro mani ote ma en godo otudore kod sanctuary. Ing'eni misango nitimo ga seche mag odhiambo, to miyo ka malaika odhi sechego, mang'iso ni otene noting'o weche motudore kod sanctuary. En adier ni kanyakla kod gik mane kele mondo owach tiendgi ne gin kaka gero Jerusalem, kendo nikech nosemuke, puodho tich mar Mesia, kendo ting'o malo tich mar Kristo mar sayonwa e sanctuary ma e polo mondo chakre. Mago gin kanyakla kod gik mane kelo Mesia, mane kelo malaika yaro ne Daniel mondo mi ofweny. Mar ariyo, korni nochiw kuom kinde moromo jumbe 70. Jawinjo, jumbe 70 rom nade? Nitie jumbe 70 kod higni 490. Kikawo 70 tigo nyadi 7, iyudo 490. Mano chalre kod higni, wach ni higni 10 mag Jubilee, kata kikawo the 10 commandments 10 tigo nyadi 49 keloni 490. Namba 7 siemona warruok makare mane nyaka kel kod Mesia. Namba 7 owuoye namba mar 7, manyiso ni namba mar 7 en gima kare mochopo kare chuth. Kata kamano, kinde mar korni siemonwa ni Nyasaye ong'eyo kinde mabiro, kendo chenro mare timore kaka odwaro. Jawinjo, ka nitie kwano matimore mondo wang'e ni to kinde manokorni ne en kinde marom nade, to ndalogi ere kaka gidonjo kaka wanenogi no. Wasewuoye higni 70, makigo ga 7 golo ni 490. Kendo wasewacho ni 7 siemonwa wach makare, emomiyo itiyo ga 7 ma en namba makare machopo chuth, nikech warruok mane nyaka kel mana kod Mesia. Mar adek, malaika Gabriel biro mondo mi Daniel owinj tiend kor. Kisomo Daniel 9:23, winjo siemono Daniel 8 mane irumo ka janabi ok owinjo tiend kor. Kisomo Daniel 8:27 wacho wachno. Wach mar fweny chalre kod dho Jo-Hibrania motigodo, tiende ni biro mar malaika 2 kande kod kor mar higa 2300 mag odhiambo kod okinyi, eka sanctuary nopwodhi. Daniel 8:13 kod 14. Mar 4, Daniel 9 kelonwa weche moko mayangonwa chakruok mar ndalo malach, higa 2300 odhiambo kod okinyi kod giko mare. Mang'iso ni Daniel 9 emwadhi yude chakruok, kendo wadhi ng'e ni to ndaloni odhi marom nade. Kaluwore kod malaika Gabriel, jumbe 70 ong'ad oko kuom kinde malach. Mang'iso ni king'iyo chat mogore gini ibiro ni en ong'ad oko, tiende ni Kristo time nade? Otho.
manyiso ni kama igure Kristo cha, manyiso ni en gima chakore to dhi ogik kama ogure Kristo cha, kata kama ogure Kristo, kama obatise Kristo cha, manyiso ni en gima ong'ad oko, to nowinjo ogik 490, manyiso ni kogik 490 nowinjo odhi nyaka 34 AD. Tiende ni korgo duto chakore kamoro achiel, ma en chakruok mar chik manogol mondo oger Jerusalem. Kisomo Daniel 9:25, ma chik mar Artaxerxes higa mar 457 BC mane miyo jo-Yahudi thuolo mar dok e pinygi mondo gichak gero Jerusalem. Kisomo Ezra 7 nyayango ni mathoth, manyiso ni gima wachore e namba 4 kanyo, higni 70 kod higni 2300 ochakore kamoro achiel, ma en 457 BC, kane Artaxerxes ogolo chik mondo jo-Yahudi odog oger Jerusalem. Ochakore gi kanyo to dhi ma wabro ng'iyo kaka wamedo dhi nyime, to nodhi mogik kanye. Mar abich, jumbe 70 kata higni 490 nochakore e higa mar 457 kendo ochopo e gikone e higa mar 34 AD. Mana kaka wasewacho kan jawinjo ni king'iyo chat tineno ka higa mar 70 kata higni 490 dhi rumo AD. AD kanyango manotimore kama nonege Stefano. Chenro mane owinjore otimre e juma mogik ne ochopo kare kaka ne okor. Juma mogik no wabro fweny ni en juma mane. E chakruok mar juma, Yesu ma en Mesia ne othinyore ayanga ka ji duto nene mondo obatise kod Johana jabatiso e higa mar 27 AD. E dier Jumatir wayudo ni kanosebatise otiyo tichne matin ka gik 31 AD ogure. Kende giko mar juma mar higni 490 nek mar Stefano noyawo ote mar Injili mondo odhi ne jomaranda. King'iyo chat ibro yudo koro wacho ni to giko juma no tiende naho, manyiso ni kikawo kiwuok 457 BC tidwa luwo ndach 490 years, ibro dhi to kigike 27 AD ong'adore, manyiso ni Kristo ochako tichne gi kanyo, obatise gi Johana. Then nikech nowinjo ti kuom higni 7, otiyo kagik e diere ter, manyiso ni higni 3 kod nus kanyo endo Kristo onegi, ogure msalaba. Kaso kia bang' msalaba nitie higni moko 3 gi nus kendo mondo juma mar 7 no orum. Koro king'iye mos iyudo ka higni mar 3 gi nus modonge iyudo ka kendo gike 34 AD kaminege Stefano. Koro Stefano ema notieko kar juma mar 7 ni mondo gik e gikone konege kendo goye gi kite. Koro bang' mano nikech jo-Yahudi nowacho ayanga kendo okelo ayanga ni gidagi Kristo, waneno kanyo ka koro Injili dhi ne jomaranda oko. Mar 6, wach machielo mane nyalo timore e juma mar 7 ni en wiro kamaler moloyo, manyisowa sanctuary ma e polo kane Yesu odhi e polo e higa mar 31 AD, kendo ochako tichne mar sayonwa sanctuary ma wayudo ni kanosedhi e sanctuary mwawuoye nyaka bed ni mano mane polo, ok wawuoye sanctuary mane pika, nikech kinde ni Jerusalem nosekethi. Koro kwa wuoye sanctuary to wawuoye mana mane polo kuma nodhiye mondo odhi timo tich mar sayonwa kendo matimo misango makare. Kwane jawar otho higa mar 31 AD mane otieko chenro duto mag timo misango, nikech kano otho koro ne onge tiende chako timo gimoro kata wacho gimoro ni pod itimo misango. To ene misango ma perfect mane ochopo kare, mane tieko misango duto, nikech gik mane ji timo ne siemo mana biro mare kendo tich mane obiro timo. Mar 7,
nikech higa mar 457 BC bende e chakruok mar 2300 odhiambo kod okinyi, lendo mar Daniel 8:13-14 mar puodho sanctuary ma e polo nyaka bed ni ochakore e higa mar 1844. Jawinjo, kiwuok chakre 457 BC idhi nyaka 1844, mago higni moriere 2300, manyiso ochakore kama 457 BC to rumo at 1844. Mago higni 2300. E higano Kristo nodonjo kama ler moloyo mondo otim bura mar nyanonro, manyiso ni at 1844 investigative judgment nochakore e wang'e kanyo kadhi. Koro bang' 1844 onge wach moro mar kor mwanya chako yudo kendo mwanya chako somo e kitepegi manyisowa to moseyangonwa ni kanyo. Koro warito mana duok Kristo, nikech ka bura norumo to wabiro neno ka Kristo thinyore. Kata obedo ni weche kotek kamano, gima da ero jiwo jawinjo ni kik wang' wuo kuom Kristo, nikech chenro duto mar warruok mar Mesia ok bi kelo konyruok ne Israel kende, to piny duto. Mano tiende ni Daniel noyudo moloyo mane okwayo kuom Nyasaye. Nyadi mang'eny marom nade ma Nyasaye timonwa gik moko mane ok wakwayo, to timonwa tima nikech era mare. Onyalo duoko lembwa moyombo gombo magwa kaluwore gi gigo moko Nyasaye. Seche moko duoko maloyo gigo duto mane waparo. Jawinjo, kwa medo dhi nyime, wabro medo puonjore mang'eny, to kare gik ma wawuoyo kuomgi ne gichopo nang'o kwa dhi e Daniel mambele ga 11 nyaka wagiki 12. Erokamano.